Nyakwarongo jong dakika kadho 21 tok saa achiel mar okinyi. Kamoro moro mintiere machiegni twak marwa e chenro mar Okinyi. Okinyi majaber kawuono en chieng' tarik 26 dwe mar abich higa mar 2000 dwe mar adek higa mar 2026. Aneno ka sekwalo ng'wech kanyo machiegni. Ma en twak chal mar piny Kenya mabende wajabedo godo chieng' tich ang'wen mano mar juma ka juma. Matayo Okinyi ma kawuono nyinga Sharon Ong'aw. Kaneno posters mabende noseke mbui magwa Nyakwarongo jwang'. Ing'eyo welo mabende antiere godo. Okinyi ma kawuono yudo thuolo makende mar bedo gi Tom Madanji. Antiere ka Tom Madanji machiegni nyalo mana kawo thuolo mar moso Nyakwarongo jwang'. Erokamano ahinya Sharon. Ikwongo adwoko ni erokamano. Adwa kawo thuolo mar moso jo onagi te kamoro amora ma gintiere. Adwa moso jotugo mowuok Nyando. Kendo akwayo negi hayo maber. Mondo wago mbaka maber. Chal mar Nyando chal nade nikech ang'e ni sani nitiere buore Nairobi to Nyando kanyo bende oula osebedo ka theke. Nyando wachne pek achiel mago weche modhi wuoyo. Dho akwayo negi ritruok maber. Especially if kindegi okosebedo mayot ahinya. Jok moko mang'eny pi osedaro koni gi koni. Lakini gima ng'eyo ni an kod yie ni permanent solution obiro. Erokamano ahinya. Kopogore gi Tom Madanji Nyakwarongo jwang' bende antiere ka gi Rachel Ogutu. Rachel Ogutu en jadon siasa kendo jasiasa e pacho kae. Rachel machiegni. Erokamano ahinya Sharon. An nyinga Rachel Ogutu. Awuok Homa Bay County. Kendo Homa Bay County bende dhi maber kendo wachiewo maber kabisa. Nengech bende wik ma koro watieko ni bende mana rais ma Kenya ka wabudho ndalo adek te ka chwada Homa Bay County. Koro wamor ahinya kendo mos makende ni jo Homa Bay County madipo ni ng'iyo chenro ni odiochieng' ma kawuono ni endi. Erokamano ahinya. Kopogore gi Rachel Nyakwarongo jwang' bende yudo thuolo mar bedo kod Albert Okong'o. Albert machiegni. Erokamano Joyce Sharon oyawre. Kenda mos oganda nyikwara mogi kamoro amora ma gintie noyawore okinyi ma kawuono. To dawach ni mano omako gi wuoro ahinya e juma mogik en pima mapek kata oula maduong' manyo muomo bridge wa Manyando manyo affect jowa Manyando kendo affect nyaka jowa Manyakach kochakore gi Gemrai, Wasare nyaka Sango. Makoro bro kwayo government mondo timie gimoro mondo kik oula ter jowa igni ka igni. Erokamano. Ta kapuna ki uloso kutende kod wacho oula en wach mabende osebedo ka thago onagi kinde ka kinde wacho ni higa ka higa nyaka oula theki. Dibeni piny owacho counties magwa ogisebedo ka gichiwo makare kod disaster management funds wacho no omenda moket tenge mano mar gayo midhiero. Adiera makende Sharon ni county government magwa osebedo ka yule tich e wach mar disaster management nikech king'iyo tibro yudo ni pogi keto mkakati maber kata resruok maber mane jopiny mondo konyre. Sama pi koro muomo kama ekibro yudo ka gibiro gi olayo moro kata mchele moro nyaum pusi mo matin ma gimiyo jowa. To solution onego beni timo kapok koth ochwe. Ni sani koro yudo kaka gidwa manyo kaka gikelo tinga. To tinga ok nyal konyowa sani nikech lowo bende yot. Omiyo county government ka gionge gi ngufu no to onego gimany from the national government mondo omigi support. Sharon nyicho aneno ka ker diere moko nowacho ni losonwa Kuru Soin Dam mondo bednwa solution. To up to now pok otim gimoro malich ahinya manyalo konyowa. Emomiyo aora mar Nyando nyomuomo kendo nyaka nyithindo masomo Ahero Girls nobedo affected. An incha bede ndara for 4 hours ka wuok Kisumu kadhi Nyakach to ni mara ni ok anyal kalo nikech bridge mane mar Nyando ne pi nokalo malo. Omiyo wadwaro ni mondo county government kotelne gi governor Professor Peter Anyang' Nyong'o kod ji duto nyaka wabunge kochakre gi Jared Okelo Adumo Wuor mondo giriwre mondo kik wachak wabed gi midhiero ni kendo. Mar mondo mini kaka inyalo mana tieke. Ang'e ni mane en achiel kuom thor wach Nyakwarongo jwang' mabende dhi bedo godo chal mano mar oula mabende gisani koro omuome gwenge magwa mopogore opogore. Wang'e ni gisani
Auche osepong' Nyakwarom Gajwang'. Kinde ka kinde waneno ka milome ichiwo kanyo mano mar siem kapo nono ni aora omuomo mong'ok to koro keto kata mana ngima oganda kama tambre gi nono. Gwenge magwa makaluo wang'e ni counties magwa ahinya county ma Kisumu, Homa Bay, kanyakla kod county ma Migori nitiere achiedh nade motenre kod oula. Kata kamano wang'e ni weche mopogore opogore to timore e kor gwenge mopogore opogore pacho ka duto te wabiro bedo kwatwa e kind thuolo mano mar saa 1:30 ma bende wantiere go. Diorono ote lai mago te machok arede ka 6:00 mbui mago ganda bende yudo achiel kachiel. Abro bedo kasomo otego achiel kachiel e wang' jowi. Kata kamano yiena mar mondo wachak gi twak mano mar jatend DCP ma bende ne en jalup jatend piny pachoka mano Rigathi Gachagua. Twak mar Nyakwarom Gajwang' nobedo e TV mar Ramogi otieno manyoro chakre saa 1 nyaka rom kanyo saa 3 mar otieno. Twak ma bende ne tayo kod Maka Juma kanyakla kod Trevor Ombija. Kapok amere konga aparo na chako ni madanji. Twak makamano nene yo machal nade? Twak otieno manyoro Gachagua kako neno weche ahinya e gwenge mago ma Nyanza. Sharon, twak manyoro gi Gachagua ne pek. Kendo en twak ma mit kabisa. Mit to late. Keche adieri ni e iye mang'eny. Kendo gima mora en kakoro jasiasa uwuok oko wacho adier. Iwinjo? Adiera mage nikech ocha ni omit to late. Wacha kana gima mit. Ang'o mana mit nie to? Gima mi omit Sharon. Keche iyudo ka kidwa ng'eyo jasiasa sama jasiasa nyalo wacho ni adier to weyo dhi opposition. Ka en e sirkal koni kendo gik mobo wacho ng'eny gi 90% gin miriam. Gachagua sani koka nyiso gik mano timore sirkal. To gik mano timore sirkal gi ema pod timore nyaka sani. Sharon iwinjo ko wacho wach midhiero matimore Nyando. Iwinjo? Gima osehinyowa e Kenya ka kabisa maduong' en launch projects mang'eny to ok watieki. Iwinjo? Koro so in damni pesa ne onego beni e gima expect ni kata ka jatend piny pok odhi SGR okwongo allocate pesa koro so in dam kech ukawane jo Nyando wane mabro idho SGR to Pitero ng'ageri kara miloso ne SGR. Onego beno okwongo miyo gima konyo ngima dhano priority. Iwinjo? Mano nyiso ni ka koro so in dam nobedo launch to kobedo completed. Mano nyiso ni kata wuodhi ma jatend piny wuotho e Luo Nyanza gi onge. Gina koda koro iwache kaluwore gi seyo mana Gachagua oseyo godo piny owacho nikech wacho ni nitiere omenda manoket tenge to nokoti godo. Mano. Iwinjo? Koro gima temo wacho ni jotendwa osegoyo piny kabisa. Iwinjo? Kendo dongruok monego obed godo kaka jo Kenya ka koro awe kata jo Uganda luote. Iwinjo? Jotendwa osegoyo piny. Jotendwa golo project kawuono kapok pesa owuok mondo tich ochakre osedhi ochako golo moro ndalo dhi mitieko onge. Iwinjo Gachagua nyoro ko wacho ni komiye thuolo oburo en shwani project mano chakgi otieko mondi koko chak moro. Ino kine kamano samoro en kaka hiwacho ni singo makinde ka kinde ma jotelo jachiwo mabonde oken wendo kata mne itwa. Emomiyo achako ka wacho ni Asharo. Kidwa ng'eyo jotelo adier to we dhi opposition. Iwinjo? Gima Gachagua wacho ni adier. Koro yudo jatelo ma implemente ema dwaro kaka jatelo. Mana mitni to mana litni to mana. Kosa dir recho monde. Gima lit na Sharon. Iwinjo? Gima lit na akadhe mbui. Ta winjo ka jomoko wacho ni twak en bias matin kata na ng'ano wacho ni twak no ni fair. Iwinjo? Ing'eni Sharon oyieni penjo mora kaka jasiasa kata janon siasa. Ta mor kaka Gachagua odwoko gi. To gima do wacho ne jotendwa kik gikel pogruok e kind jopiny gi jotelo. Joluo nitie mang'eny mohero Gachagua. Gachagua osebedo deputy president e Kenya ka. Iwinjo? To okuche onge pok ayudo kuma pogruok osebedo e kind joluo go kuche. Koro gima dwa kwayo jopiny wasebedo Kenya ka gi kwe ukabila nitie to watem mondo wa minimize. Mane kwanya yudo dongruok. Lakini jatelo ko chung to do wacho ni ng'ane rach odwa no pogo gi ng'ane kaso en oloso mare no.
mano wabe hinyore. Erokamano ahinya, wawinja ni richo chwak nobedo yo machal nade kani luwe achiel kachiel. Erokamano ahinya Sharon, chwak nobet maber kabisa kendo jok manata twak be nodhi kod twak maber. Moluor Gachagua be nowuoyo maber kendo aparo ni weche manowacho be dhi medo konyowa mondo walan a lot of things mondo wa improve gigo. But gima nyalo wacho kadoko go wach madanje en achiel ni sama Gachagua nanie sirikal gimora mora na ber ka tokuok e oko mar sirikal to koro gigi tena richo ten be gigi noneno gi kendo nokonyo jatend piny owacho implement gigi kowuothe gwenge mopogore opogore. Awinjo kama danjo wacho ni programs mang'eny, projects mang'eny bedo launched to iyudo kok tiek gi. Adwa mana chiwo example gi county ma en Homa Bay County. Projects mang'eny mana rais ma Kenya launch no Homa Bay County almost gite at least at 90% oso tiek gi. Kwa we wach SGR mana leta inya kabisa ne moluor Mheshimiwa Gachagua. Samani loso Pathika Highway nagimora inya to wan joluonge gima nwayudo to koro gini kobiro Western Kenya ma en Nyanza gi Western to koro sadi to koro bedo marach mar SGR ni to SGR ni ngeni ok en benefit no dhi benefit ngata chiel gimitimo mikonyo go japiny ok onego be ni konya kenda kaka recho but okonya no nyalo konyo Madanji to konyo Sharon to konyo Robert Bendi. Okay, wach moro maber nowacho kotende kod SGR mar mondo miket e galamoro kete ayanga opedhe contract ni gi omenda mabende chakruok nyaka giko. Mago teno wacho emomiyo nachako ka wacho ni nitiere points mano make ma bro konyowa mondo wa improve better. Nitie moko bende makoro sani ogologi nengech koro onge sirikal to sama nitiere sirikal gigi bende noneno anamor gi wach SGR nengech kata kobiro Western Region okobiro kata ne jo Western kende kata jo Nyanza kende but odhi konyowa nengech odhi connect up to Uganda. Nineno kama rais ma Uganda bende nobiro odhi connect wa gi Uganda to biashara ma Kenya ka pod bro medore kaluore gi SGR no to omenda be bro donjo ka wanyalo timo biashara maber jok manyalo wuotho magombo winj experience mar SGR bende bro yudo thuolo mar wuotho ka gidhi e pinje machiegni kodwa mwa boda godo. Koro sama niloso Pathika Highway wan kaka jo Nyanza kata Western Kenya wan no kwa benefit kendo nyaka kawuono no kwa benefit to sama niloso mano nok giwacho ni mondo omenda mondo pedhi to koro ko gik mabiro Western Kenya ineno kamago gik mabiro kone mana lit ne Mheshimiwa Gachagua ahinya. Koro an gi mago duto wacho ni comment mano make moko na nitiere mwanyalo improve. To mana ginene kande ngama dwa konyo japiny ne sama nene sirikal no nyalo kono jatende ni kat wadhi marach kae wariambe ninge sama ni riambe ni gik mwacho ni riambe gi embe ne ntie to dak no kono jopiny ni riambe kana en jatelo maber. Koro mi ano ka yie gi wach madanje kabisa. Wach madanje gine jok mabiro gine jotelo mabro biro gi sama gine telo to gino ber ka giwuok e telo to gino rach. Jatelo maber ka gino nitie ikwero gi kanyo korach mondo jopiny one ni mae telo maber kendo ng'ane ni ema nyalo konyo ng'ane. Nanjo ka odiochieng' manyoro nowacho kanyo ni en bende no joina kwaya ka koro siwuok e kwaya to koro weche bedo mopogore kene Albert in to maka wan nene machal nade. Sharon mokwongo we akonga chiw puoch gi pak ne Trevor Mbija ka achiel gi Victor Juma kuom nyegi kawo thuolo mondo giwuo gi mano sethichi ajaluonge ni mano sethichi nikech onge ofis Gachagua. Nya neno kanye seche moko bedo negi matek Sharon mondo gidhi mbele gi interview gi Gachagua ni mar Gachagua chalo tama nyocha layo mok chiegi. Nya winjo ka migosi Gachagua nodwa wuoyo rietha e weche mag ODM okia kendo nya winjo kowacho ni ODM nyocha usi. Koro ambe nya temo oro message moro kanyo to nyoko somo to no use pesa di. Nya winjo ko luongo party leader marwa Dr. Buru kendo luongo nyingo Junet Mohamed kendo luongo Gladys Wanga. Nye dwa ng'en mondo wapenje ni to
pesa manogole ni ne en cash kose ne en through check, to ne en pesa di, to who are the witnesses mane eneno sama ne uso chamani? Wang'e ni chama marwa mar ODM ni mara, kendo kwadwa ng'ama dwa kele tugo. Oter tugo e DCP mare kucho. Wan ODM kaendi, nitie seche moko ma kaka dwa riambo, to nitie nyawunyo manyaka chwadi. Wan ODM, kendo wan imara, kendo kwadwa distractor mora mora. Gima nya ochako omiya wuoro, ni nyaneno ka en gi siasa masigu gi ich lit, gi nyiego. Ni sama SGR dwa wuok madhi nyaka Kisumo, madhi Uganda, ni koro gino litne. To gin king'iyo kata mana pinje magiaye, nitiere number of projects Sharon manosetimgi kichaka chaka gi ker manosenindo mokwongo, Mwai Kibaki, michaki Dhio Uhuru, kata mana sani Rais Ruto ni nitiere projects matimonegi, to they are just silent to gilose. To madhi koni ema gilose, nyiso ni en gi ich lit gi nyiego gi dhoudi mamoko. Nya winjo kendo komulo, wan ing'eni Luoland wan mana gi waziri 2 kende. Wan gi John Mbadi mar pesa, to wan go Opiyo Wandayi, mago kende. To king'iyo kargi, to gin gi ministers chiegni 8, to gi mopogore opogore. Koro marwa gi ema nyaneno kosoko, to margi to ling'. And kendo nyo wacho statement moro ni joma nitiere kani ministries go kata ma thurgi mag individual positions, sama gibedo individual position kane pod en gi ker, sama nomiyo jogo nomiyogi kane ong'e en gi individual positions, kose nomiyo gin positions moganda nyalo gore mondo konygi. Omiyo nyaneno ka ok noloso as a statesman kata mana ng'atno monego bed ni ji luwo bang'e. Nyaneno kodwa loso mokoro kiro weche moko manyoka ne kanye nyalo moro gandawa. Omiyo gima wanya wacho ni wan ODM, wan imara, kendo wabro dhi imara, kendo wabro rito chama marwa. Tangini wacho ODM no bende wabro bedo kwa losi, to kalure kodi no kongo, nikech kano tieko twak mare no wacho ni chal ka gima twak makamano no lingre konchiel, nen bias. Ineno ka jofwambo magwa samoro na gitayo twak machal nade. Momiyo nadwa akwonga agone jofwambo go puoch gi pak, nikech jofwambo nye gin kare. Ing'eni penjo kalure gima wuok e dhogi. To gik mawuok e dhoge momiyo nino ka Trevor gi Victor ni penjo ka. To nikech osebedo jamakosa mang'eny kabisa, koro neno mana ni gigo dok e side machielo mar ker kucho. To gima duong' ahinya mana wacho kendo pod anuoyo ni jogi an namiyogi mana dweche 6 kendo wabro ng'iyo kuma girgi no bro chope. Nikech gin ga paka mang'eny, to gin gi nyiego, to gin gi sigu. To Sharon ok inyal thrive e politics ka in gi sigu kata gi nyiego. Ka in gi nyiego gi ng'ato, wang'e ni ker ni ne gin go e one bed ka ne gintiere ne gitiyo. To ka gin gi problem, onego bed ni problem go nitie kako nyalo keto gin away ma kara Kenyans nyalo neno. Ok ne ni ng'ani nigi nyiego gi kata ker kata gi oganda mamoko. Ang'en weche mopogore opogore no fuono ma bende wabro bedo kwa twak. Aparo ni wachak koda wach mar ODM nikech unduto te unjo kanyo mago mag ODM. Nyalo bedo ni untiere kweth mopogore. Iwacho ni sani nitiere Linda Wananchi gi Linda Ground. Samoro bro bedo kuyango ne jopinje. Madanja chaka ne kodi. Ine ni umachal nade weche mopogore opogore ma bende no fuono mano mar ODM nikech wang'e ni odiochieng' makiny ODM tiere koda romo mano mar jokanyo mage manendisi ma bende ubago buore Nairobi. Moko kuom weche ma bende wacho achiel kuomgi kar miyo jo ODM ng'i kaka inyalo chulgi gowi ma bende iwacho ni treasury nego bed ni chulogi mar bilion 12. En mana handouts ema samoro osebed ma en seyo kaluwore gi Gachagua nowacho. Kanyakla kod weche mopogore opogore ka owacho ni seyo nitiere nchal ka gima jatend piny dwaro muonyo ODM. Kaka ja ODM ineno machal nade, to bende nise nikech tinde untiere gi wing A gi wing B. Lakini nitiere wing mane ODM ka. Sharon erokamano. Akeni yena kwonga duoke recho kamoro matin. Rechi ng'e gima timore gi Gachagua. Gachagua osebedo gi thuolo mar wuoyo gi jok machiegni kode. Ineno kata Mount Kenya ka. Joka wacho niya, Gachagua gihero ndi. To Gachagua chung president sani. To ng'ato nono chung, gibro gocho ne ng'ato nono mok Gachagua. Akeni biwinja kanyo maber. Gachagua luongore ni truthful man. Emomiyo achako kawacho niya,
gik ma Gachagua wacho sani gi mano wacho ka en e sirkal opogore. Gik ma Gachagua wacho sani gin adier, iwinjo. Gachagua owacho nyoro maber niya, Ruto nowachone ka gin kamoro achiel ni adwa temo by all means ma divide ODM, iwinjo. Koro ineno gima kamano kiwinjo ka kijaluo to Ruto sani ni e ODM, to Ruto achiel ma sani ni e ODM, mabiro e ODM sani ni emano yanyo Raila kaka mganga, koso ang'o mokendo pogore, iwinjo. Dong en mano chung' koluongo Raila na juaga ule mganga, koso, iwinjo. Koro gima temo wacho niya, siasa nitie, to nitie sama koro wapogo siasa gi dongruok, iwinjo. Gachagua temo miyowa advice ni SGR to ber, to watang' kik obed abeda SGR gi nying to ok odhi bedo implemented, iwinjo. Mano nyisowa ni koro wan gi duty mar miyo jatend piny pressure mondo SGR mano se launch ni o en sure no chopo ne joluo, ochopo modonjo nyaka Luo Nyanza. Kik obed abeda no bedo launch to sirkal moro biro pod en kanyo kaka koro so in dam. Ka bire wach Sharon, ODM intention mar jatend piny mondo pog ODM. Gina bro wacho okong moni ne wing mane kini miloso ine linda wananchi kosto linda ground mar mond mwange chung mari ane ODM Sharon. ODM mano to ODM mane ne kitani dong kinyi di NDC wa chak gini kinyi probedo kidhiero mo mar jokanyo mar ODM wacha kinyi NDC kinyi wan NDC ine linda ground so linda wananchi. Okay, linda inchi aya dimbele iwinjo Sharon. Intention ma jatend piny en mondo miyo divide ODM. Ka doonge gi intention ainan, iwinjo. ODM ka en gi intention maber mondo miyo los ODM ka koro Raila noseweno ODM. Gima Gachagua wacho nyoro cha, okwongo kata ka en 12 point something billion ma gowi ma gin godo mar jo ODM, kata ka okonya chulo te, to ogolo kata na bathe moro to miyo ODM, to ODM manage itself. Ok odonjre e ODM, iwinjo. Agenda mar ODM en outside agenda mar UDA. To onge kaka awinjo ka Governor Moma be nyoro awacho ni kia ODM kore obiro to bet ka to UDA obet ka ok geriwre ni kia gidong gap diere ka. Mano ok nyal timore. Ok wawendo e siasa Kenya ka, iwinjo. Gigi koseriwore to kodhi bedo ODM kendo, odhi bedo party machielo. To seyo mopogore ma bende Rigathi Gachagua nochiwo ne duond bura mar ODM, nochiwo seyo to bende ochiwo advice, iwacho ni ochiwo paro kaka jokanyo mag ODM nego bed ni timo. Ineno ka gima ODM ibiro bed kimonyo mbele ka ini wuon. Mani gima sewacho Sharon. Ineno ka ibo muonyo. Kok wachung strong kaka gi party maro mar ODM tidhi muonyi. Mane intention mar jatend. Rechi ineno ero kama na inya. Ineno yo machal nade. Ija linda ground koso linda wananchi rechi. An mokwonga ja linda ground. Ningeche wananchi mag madanje dhi linda gi. Oyudo ka salindo ground to wananchi gi nie ground. Kora keni madanje linda ngo. Ningech ki lindo ground to manyiso ni lindo nyaka wananchi. To kora nimo lindo wananchi ni wananchi gine kanyi gine polo. Dong wananchi gi nyaka beni gine ground. Koro giwach mama danjo wacho. Awinjo kote motetea sana wache Gachagua. Adwaro wacho nini Gachagua no mi opportunity mondo ti. Kendo mondo show his best. To he did nothing. Kora eno wachi no kwadwa uwe. Kendo mano gima unoso nenore ayanga. Kako uwoyo. Mokwongo bende en specific ntie kabila moko dwa be okodwa kata ni jogo yu development. Dong nyoro nwacho ni oken tribal. But kaka no uwoyo dhoge kende mana use gi weche mano wacho. Nyiso gima end. Kadwa uwoyo wacho ODM. Adwa chako doko mana madanje gi madanjo wacho ka. Madanjo wacho ni kaluwore gi uwoyo kaka Gachagua no uwoyo ni jatend piny no nyise ni obro kawo ODM. Jatelo mariek kisa kuotho gi nyawadu okibilan ne ji ayanga. Mano ok jatelo mariek ionge gi wisdom. Koro jatelo man gi wisdom gima nusa wacho kuweroru okori bilandi ka koro kethoru. Marari evidence mane manyiso ni Ruto okawo ODM. Nitiere evidence? Waonge gi evidence. No wacho seyo moro ni chal ka gima ODM nosenyiewo ma bende olieko ni nonyiewe kanye kaunti mane. Mane momi apenjo madanje bendo chako noeka. Ni osokawe. Momi apenjo en bende ni en gi evidence ni Ruto soka ODM to nonyiewe pesa di.
Wan be kaka jopiny kendo kaka jochama mar ODM malindo ground dwang'i nigi samoro walindo ground to wakia ni ODM nosodhi. To samoro madanyi nyalo ng'iyo nikech bende nowacho ni otieno manyoro nonyiso Trevor gi Victor Makajuma mar mondo mi koro wan bende koro watim nonro. Ne kaka jofwambo kosemi samoro dibed ni ngima lengle. Koro madanje biro nyisowa mano. Samoro biro nyisowa. Obiro nyisowa, obiro lerowa. Madwa wacho ni e wach ODM nigi paro maber. Nikech piny ka wuoth rabora. Kidwa dhi wuoth nyaka iwak joweteni wuoth. Be kichopo wuoth maber mokibedo gi tungni mang'eny. To ng'ama dwa dhi kende onyalo kata wuok kende gi family ne to ringo piyo piyo. But nikech wuodhi ni rabora emomiyo nyaka ODM bende bi ma tim coalition gi parties mar gin go gi paro machalre. Mane momiyo no giyudo ka UDA ne gin go gi paro machalre. Ni ginyalo ginene, ginyalo bedo piny to ginyalo winjore mondo gine kaka ginyalo loso coalition come 2027. Mano en wach maber ahinya kendo en paro maber ne jopiny mondo piny odongre nyaka wariwre. Koro kanyano kane makosa mora mora mane ODM otimo. To wacho ni gidhi e negotiation. To negotiation ka bende biro kelne jopiny. Emomiyo ineno ka nchena gidhi nyaka public participation mondo nyiswa 10 points agenda ka. Ginyiswa ne jopiny ma gima wa negotiate ma gima wagike nyaka sani. To koro kama danje dwa wacho ni kata negotiation ni bendo gidwa mani ya leader mane mokdwa. Wach moro bende no wacho mario. Wach gowi mano mar ODM ni machal nade. Karmi ODM ne bin negotiate kaka inyalo chulgi gowi mar siling bilion 12. To no wacho ni chal ka gima gin gi negotiate for handouts. Onge kuma nitiere evidence banyiso ni ODM negotiate for handouts. Onge. To gigi te bro yudo ka e 10 points agenda ka nyaka biri iwe ka ni gopwa sirikal lego maromo kama onego be ni timore nade ichulowa gigi ndiko piny gik mibet go ni wuok go kaka madanje doni wawuok kodi kaka jo ODM malinda ground ni wanoko kaka kodgi ni wan wadwaro gowi nyaka ibed ng'ama kisa di school to koro nyaka ibiev ka ng'ama di school nyaka giket gigi in writing giwinjre ni gopo ni wadhi chulo unade. Koro madanje patience pays. Unaneno ka un jolinda wananchi un garaka mang'eny kabisa to wananchi giboyudo koso lindne gi ground koro kamodhi donje okang'eyo maber. Koro nyaka sani abro wacho ni an jatend piny mar Kenya okane kumosodhi marach. Nikech en bende pokaneno kumogombo ni ODM ni mondo barre. Ogombo ni ODM mondo riwre. To be ma kele wacho ni ODM bende ok nyal barore bende ok nyal ng'iewe machiegni kaluwore gi jakom wan go mar party mar ODM ma en Governor Gladys Wanga. Enda paro ni piny teo kata Kenya kende but the whole world osoneno tekre ma en go kendo mijingo ne te mokete party mar ODM. Ero kama na inya Okongo inene machal nade Okongo moni jalinda ground koso linda wananchi ngini muke ODM. Ano wawach ni mokwongo ane ja ODM. Kendo ane linda ground. Linda ground mantiere motelne gi party leader Dr. Buru to kod Adiso Nyawang'aya. To wawach ni nitiere kamoro matin percent moro achiel ewi mia mana yie gi Migosi Gachagua. Unyalo bedo gi pogruok but nitiere kamoro ma unyalo gowe kamoro achiel. Awinjo kowacho wach muonyo ODM. Kendo magi masebedo kawacho kabiro ka ne wan kaka ODM nyaka watim gimiluongo ni zoning mondo parties mamoko kata mar kerno ker donj karwa ahinya mamadhwa. Wan jo ODM nyaka wadwa yier mana jo ODM. Ok wanyal dhi kiko kok to gi ng'ang'a. ODM yiero mana ODM eka wabedo gi teko mang'eny ma kwa dhigo e national government kata kwa dhigo kwende moko to wan gi teko mwanyalo timogo negotiation mwayud gik moko mang'eny. Sharon. Kora yie kano wacho kanyo kendo zoning no nyawinjo kata ka party chair marwa bendo lose ni ODM nyaka wadhi timne zoning kwende moko ma mondo wabed gi teko. To wach mar 12 billion ni ing'eni seche moko Gachagua ni kaneno tawe ni en ng'at moro ma wiye olokore. Nikech weche mowacho owacho gi ich wang'
to bo wacho gi koko nono. Ng'amo ng'ise ni samwago mbaka gi ker Ruto ok wawuoye e 12 billion ma ODM nigocha monego beni mi ODM cha ng'amo ng'ise. An ang'e ni achiel kuom gik ma wacho gi Ruto en ni 12 billion cha mondo miwa momano party leader to gi party chair to gi oganda mane ODM momako lemo malo lose kendo lose pile momano en gima nitiere ok ne udwa muonywa ni koro ok dhi chulwa pesano mano gima nitiere. Sharon, I want to confirm to you. Machielo en ni kiny odiochieng' ma kiny wan wabed e alap kendo kiny walose e weche mag ODM kendo kiny gimwatimo en ratification of the party issues ka wachako gi party leader idhi puodhe ma jo chama duto wachni en party leader marwa kaka nyocha oseng'ado to en be mwamiye mandate monyalo telonwa ka watimo negotiation gi party mora mora e Kenya ka. Adwa nang'isi Sharon ni ODM marwa ni wan gi constitution kendo constitution marwa wacho ni party leader is the automatic flag bearer manyalo chung' ker. Omiyo wan uburuno e ker marwa e party mar ODM kendo en mwamiye mamlaka mang'eny mar dhi timo negotiation korew gi jomako to buru be king'iyo to buru nigi wisdom. Adwa nang'isi Sharon ni gik mane jakom Raila Amolo Odinga ne timo nokotim ko buru no was not in consultation. Nitiere wabunge wa mako mar on record and gimoro kitimo kata kitimo gimo ma secretive to kinyalo wacho ni ng'ane matimo. Uloso kamkunji umoro and then koro party leader wuoye ni mae gima nwa wacho. Aneno ka migosi Gachagua ni gimoro amora ma giwacho kar gima niche giwacho gi Ruto expose outside. Sharon, kigori gi minodi kagora kata kigori kata gi wonodi ni kata no un gi gwandruok moro e bedroom kata no kotimo gimoro e yo makare ok inyal dhi e public kati dhi e TV kati dhi mani rally ni nyoro nye minoda ni nyogo limba makoni. Mano kori chalo ka ng'at moro ma wiyo lokore. Ka utimo gimoro to remain gi kumutimo. Gimis meant for public udhi e public barasa kata udhi kamkunji tiwacho ni mais for the public. Makorise weche mabende no wacha hinya moko mabende nagi wache yor panda iwacho namne yor pondo to kori wache galamoro. Kadi no bed ni en ng'at moro ma wiye betriek. Sharon. Seche mane giwacho ni ne kine to wuoka to dhi wang' jowi to wacho ni gimoro ne wawacho ka tadwan munda kete on public. Mano kaka mane kaka madwaro mar thiro dwaro mar dongo ODM. Dino Gachagua dino chunga to wacho ni nywa bedo gi ker to ker no wacho no dwa muonyo ODM karo dwa nego ODM ni. No nego ng'iswa kane en ng'ama ne nyalo konyowa. To kane dino bed ni gino ne giwacho to ng'iso ni was also in support mar gima ne giwacho ka gin kanyo. Omiyo sani koro ng'isa gik moko mondo gowa go ganda ma wan go in peace. Ero kama na ng'ini kinthulo mar dakika 5 biro bedo kwa kao yweyo matin mano mar saa 2 mano mar okinyi. Kata kamano madanji seto pogoro hin kaka ja wananchi linda wananchi ne ODM ndio. Toacho ni biro bedo kichopo ero makamano to kweth mano mar linda wananchi be noacho ni gibiro bedo ka gibago romo machielo geja piny kopogre gi NDC mabendi biro bede ka itimo ni woni biro bedo kidhi teneni o machal nade nikech ano ka gwenyruok mar paro bindo sebedo nikech nantiere jal moro jakanyo mar ODM mongere kaka Evans Amuga mabendi no dhi donjo e doho mano mar Political Parties Dispute Tribunal kabine dwaro mar mondo mi nying Winnie Odinga kik bed ka nyalo paro delegates ma Nairobi no podho Winnie Odinga mondo bed jalup jakom mano mar ODM ineni machal nade. Ero, komona inya Sharon. Mokwongo NDC madhi timore kiny ok en NDC. Okongo mondi dhi bede NDC no kosi idhi bede romo mar radio. Wan wadhi rado gi wadhi wuoyo gi jopiny kech man NDC. Iwinjo? Ok inyal luong kona ni luongo NDC tiseng'eyo ni ng'ani madhi bedo jatelo, ng'ani dhi bedo jatelo koro dhi adhiya kacha ni usoe mano ok en NDC. NDC nyaka kal through
public participation. Sharon unless ni NDC neno. Gidhi dhiru mukani. Odi yangonwa. Iwinjo. NDC nyaka kadhi through public participation. Neja piny. Iwinjo. Unless akia public participation, ineno jo gitima gigi wuoka to gidhi giwacho kacha mo gitimo kata public participation. Kwa ng'iyo 10 gender report manogol 10 point agenda report. Iwinjo. Japiny mano kidhi iwuok nyando ikoni wuok nyando dong nyakach gi nyando chiego dhi adhi e village kata teng'e japiny moro tikone ni 10 points agenda ka nitie motimo kata chiel iwinjo mane public participation ana chiel kuom japiny no madhi duoki mosetimo wawo tieki iwinjo ai kiny modwa rado kod jopiny udhi rado kodgi kany mano wadhi rado kod jopiny wadhi wuoyo Sharon iwinjo to gima duong' madwa wacho ni nitie revolution moro bire Kenya mar kijende kendo okodhi bet mayot ne jotelo mosebedo ka divide in terms of tribal iwinjo nitie kijende mosewuok oko dwa konyo piny ka nitie jotelo moko manwa trust mwamiyo telo to Gachagua wacho gimoro achiel kendo wa advice godo jotend luo ma wantiere iwinjo ni ka jatend piny obiro e Nyaluo Nyanza ka to wuogo oko te kwa dongruok iwinjo kaka MP mawuok Nyando jatend piny anitie Luo Nyanza bose wuoyo anything to do with flood iwinjo bose kono jatend piny gimoro bose gombaka gi jatend piny giminyalo tim mondo tiek midhiero machando ji gi wach Nyando iwinjo jotelo gi penjo mapenjore kawuono enia giwuoyo e interest mar jopiny koso magi gi giwegi mane penjo maduong' kata kamano nitiere ote moro kapok aka oyueyo taneno ka ote makama en mar Grace Akinyi wacho neno chenro kintiere Syokimau Sharon Rigathi kane olose weche mag ODM e twak manyoro wacho ni nyiso ni gini nitiere koda wach morei kaka jokanyo mago mag ODM wacho ni nego bed ni inono matut kendo kik jo ODM ling Rigathi natemo mana miyo jo ODM advice to penje na Florence gino mara ni iloso kod Recho to penje na Recho niere kaka Rigathi rach ko wacho gigo mane Ruto okone ka gino osip kacho ni Ruto bende no wacho mamoko e galamuro mana giwacho wang'e weche mopogore mabenja ten piny Kenya bende no fuon Recho biro bedo kidwoko mano bang' yo matin nyakorunga jwang sare osechopo waka yo matin bende biro bedo kaduogo gi ote mopogore mabendi yoro kete Ramogi TV mondo iyud wendani kaka sikiza tune mari dimana star 812 star 784 hash to parie ni Ramogi TV enye ot mar jowerte. Kora sing'eyo ni Rajiv no en ng'ama timore ni enore ahinya samoro moro ma anachako yie kode en nyako tim gimoro marach kae mamiyo koro anachako chich kode. Ang'o marach kode? Kapo ni gimoro moro ni kare en ang'o mantie pachiniti? Koso nitie gima Vishal nowachone? Kare en ang'o ma Rajiv ni timo? Nyathina, donge an wendo yodni? An emoripo bena ninde rumni. To donge in chi wuod dalani? En ang'o momiyo in ninde rum welo? Geso kangeso saparga chiel mamidhiambo Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso kangeso saparga chiel mamidhiambo e chenro mar tiedero oka kamobro budho manyanga yaso kawakelo ni ngolo motimo kathedro
See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso, sa pargachiel mamidhiambo. Mana e Ramogi TV. Nyakorongo jong machiegni okang' mar ariyo dakika kadho achiel tok saa ariyo mar okinyi machiegni wadhi nyime kod twak wanono ayanga twak mano mar jatend DCP mabende nobedo godo otieno manyoro e TV mar Ramogi. Fred Osuru iwacho ni oyawre Sharon musna jotelo studio iye gi madanje iwacho ni ODM nyaka obed motang' ok ginyal loyo Gachagua manochungi Ruto mogwe oko. Aya, paro mopogore nitiere kanyo. Aparo ni Recho kapok wadhi e thor wach machielo mabende Gachagua nowacho, nitiere jal mabende nacho ni Gachagua gik mano ochiwo paro ne ODM gin paro maleo. Mok nego bed ni ikwedo, nego bed ni inono gi e yo matut. Ero kama na inya Sharon, hapa ni kana chako worry about wach Gachagua na wacho ni nitiere points mana Gachagua wacho ma bro konyowa improve in future. Mane kaka na chake. Mara riyo na dispute wach Gachagua gi gimoro achiel. Sama koro wacho gigi ok okonywa. Sama no ningo bed no konywa ne sama ne go opportunity. To jatelo mariek bende kisa wacho gimoro gi jawadu. Kanu sa wacho kuma ne one jariyo jomoko gi na onge. Okibi e public mondo wachnegi. To kana in ngama dwa konyo, immediately kan iwinje no, ti wuok awuok e dhie media kaka ing'e wuoyo no, tilando ne ji to koro ambe kaka JODM wang'enia mae gima nadwa timore. Ineno mae gima nadwa timore gi wach Gachagua ni. Aparo ni an mane kaka kama nyalo wego Sharon ningech ngama rieko wach gima na gisawacho in private okele public. To dak no kele public sama na gin in good terms. Ango mikoro kele ka gin in bad terms. Ninge samoro ka do pod in good ka da pod gin in good terms nyaka sani gigodo kwa winjo. Koro konyo wako so inyowa. Koro madanje kanyo imbe think twice. Kapok iwacho wach Gachagua ahinya. Na unji kiwacho wach Winnie ka ne Winnie no ni jogo no propose jo delegates ma Nairobi no yiere. Yes. Mondo obede deputy party leader. Embe en member mar ODM. En gi right to kin Tigani nyaka gisani duond bura mar ODM osedonjonegi kaluwore kod dwaro makamano. Nitiere jakanyo mano mar ODM mong'ere kaka Ivan Samuga ma bende nodhi e nyima Political Parties Disputes Tribunal mar chwalo paro makamano. Kiny function mantiere mar NDC kiny ok dhi yier but en public participation. Ka delegates kinyo yiere onge makosa ninge chembe en gi rights. Yes. Yeah. Makoro party leader ino kinene samoro jomoko nene yo mugwenyore party leader obed Joko Odinga jalup no bed Joko Odinga. Yeah, do ng'ama na wacho niya gimora mora kata kapok ing'iyo kuma ng'ato ae. But pongi penjri monde ni ben gi rights ninge Kenya ka wan gi rights. Chik bendo yiene kapok iketo wach mar ni majadala gi ma clan ne ma ng'one. Chik bendo yiene kaka ja Kenya. Chik bendo yiene kaka mar party to chiko yiene. Mano kede kuma kungwa gi Kemondi kapok wadhi into details ninge chiki nyaka kete public participation tema kina timrecha. Ero kama na nyang'ino kongi dot losi wimano mapiyo kasto wadhi anina tudruok mar Rigathi Gachagua gi mokwongo waduok Fred Osuri ni awinjo ko wacho wach mar Gachagua no. Adwa na ng'ise ni pogruok marwa gi Gachagua ne Gachagua kane riwore gi Ruto ne onge party mare. No donja ka party Ruto cha emane ntiere. To marwa ni to wan gi party. Ma ka watimo negotiation, to watimo negotiation ka wan gi party marwa moro ODM ka wago mbaka gi ker to gi parties mamoko. Mane pogruok marwa magi Gachagua nikech Gachagua ne onge party kendo momien gi bitterness. Wach mar Winnie awinjo kendo adwa na wach ni odiochieng' ma kiny onge yiero. Kiny wapuodho. Okong' mondi romo no dhi bedo kutime kanye. Ne Jamhuri koso dhi bedo kutime kanye. Ose yangno kama romo mar NDC ni dhi bede. Wadhi time Jamhuri. Wadhi time. To kiny ok en yiero. Miriedo kama tigo kiny watimo gima iluongo ni ratification gik mano osebedo kanyo. Nitie nyalo paro kane Migosi Raila ne nitie. Migosi Raila kano bedo to noyiero
deputy party leaders. Ne chairperson nitie mama Gladys Wanga, wan gi Simbarati, wan mage gik mwadhi timo ni gik manoyiergi, joma noyiergi e joma puodho mondo dhinwa go mbele kaachiel gi mar Dr. Buru. Nikech Dr. Buru to en party NEC enoloso gino moyiere makoro en party leader. So yiero moro modhi timo kotan manya wacho ni nitiere gima kinyal dhi dwaro mondo yiera mano yiero no onge. Omiyo girwini wabro winjo kokele kanyo to wabro winjo to wang'iye niya decision ma okelni inyalo time wen kakoro wabro bedo gi bura magala moro. To kaka jakanyo mar ODM kidhiero makamano welo magu modhiala nitiere maling'ling ni jatend piny Kenya na dhi bedo romo mano mar NDC en adier koso wendo marwa maduong' mokuongo en party leader marwa en Dr. Buru kaachiel gi the party jatend piny Kenya dhi yuore pok aneno oseorna message to pok aneno kumondik ni jatend piny dhi bedo wendo maduong'. Wang'e ni jokanyo mag ODM kotelne gi Dr. Buru mage welo modhial kanyo madongo. Erokamano ahinya. Nitiere ote moro ka mar Nili Ochieng' wacho ni Gachagua ok nyal bedo jatelo nikech kite rach to janyiego ber joluo bende ok odwar mitego mane okete State House ne joluo bende omuko owewa mos wayudo dongruok to mano bende makila e thor wach machielo ma bende odiochi manyoro na kana twak ochako nochak godo pogruok ma bende nitiere kinde gi joluo ahinya nyaka luore koda weche ma bende osebedo kowacho e galamoro tudruok mar Rigathi Gachagua gi joluo madanji inene machal nade nikech penjo makamano no penje ma Trevor gi Maka Juma no penje nyaka ni nango meni poko dhi chiwo luor mare e lienda mano senindo Prime Minister machone pachoka mano Migosi Raila Amolo Odinga. Sharon kanyo okadhi wuegi ahinya to adwa wacho ni mana gima ineno ka entiere gi kwa mana kichake kata mana kiwuoye iye mang'eny dibed ni entiere gi awach moro gi joluo adwa duoki katiyo gi dhok mo wacho nyoro Gachagua penjo no to duoko ni onge wach gi joluo Gachagua koni onge wach moro amora gi oganda mar joluo to korka koran gima ng'eyo ni siasa nitie to siasa biro kod pogruok kiny ng'ani nika iwinjo to gima ng'eyo siasa ok make wach kech kadi mako wach to kata Ruto dikoro sani ok donje Luo Nyanza koro an pogruok ma permanent manyalo wacho ni nitie kind Gachagua gi joluo kaluwore gi gima nowacho nyoro anya wacho ni onge mantiere en siasa nobiro gi siasa Gachagua yiero mokalo Gachagua noniyo side machielo wan kaka ODM no wane side machielo to pogruok obedo mane pogruok nikech Gachagua osebede kineno kaka jalno ero mabende en tribal jalno ero mabende iwacho ni iwacho ni otenore nyakonchiel kinde ka kinde mabende kata odiochieng' manyoro nwacho ni oyo ok osebedo katimore yo makamano kata kamano pogruok makama ineno kaluwore koda weche mosebedo kowache galamoro projects kobiro en seyo jatelo koyier en seyo gwenge makaluo mano nyiso ni wan be onego wamanja telo manyalo kedo ne oganda luo motegno kaka Gachagua kedo ne oganda jo Mount Kenya iwinjo Gachagua ok en jatelo mawuok e Luo Nyanza en jatelo mawuok e Mount Kenya wambe wabed kod jatendwa makedo ni mondo projects obi e Luo Nyanza makitero projects kamachielo to dwar mondo projects obi ne joluo iwinjo mano nego mewa mijingo ni kara wambe onego wamany jatelo manyalo kedo nwa kaka joluo mondo wayud development e Luo Nyanza Recho kaka nowacho ni kako neno Nyanza ahinya nyaka luore koda pogruok mabende osebede galamoro seyo mopogruok obore dongruok obiro thuolo jotelo koyudo makaluo ten mana wach inene machal nade notem penje to no temo gayo matin kata notemo gayo matin adier makende na nyisre kaka Gachagua osobet kata diere mana pod gitiyo gi moluor rais ma Kenya ka noso nyiso ni joluo kohero generally mano nyise kelo wacho kata wach mano wacho ni political parties ODM onego bed ni chulo 12 billions gi ing'eni political parties mang'eny pok ochulgi gop gintiere kacha ang'o me mar ODM ni muwuoyo ahinya nikech mano pok ochul ng'eny gi pok ochulgi wan kendo mana gopwani kacha manyiso ni chal ni nomedo tiayo okaw mach to kete gi machielo mondo majni omed liel saidi to political parties kamoko to ni godo pok aneno gima more malich ahinya na chiwo mana example gi SGR mana biro nwani
nineno ka gini litne tachiwo example ka nimiyo gi super highway Thika highway na gimor malich wanonge gima nwayudo but koro maroma nwayudo mathwisni koneno ka rais obiro Nyanza kocha to Gachagua do mana dere chieng'no nyaka iwinje ka Gachagua bedo timo gimoro kumoro malich kendo dhi wuoye gik mana giwacho ka gin ji ariyo mondo med miyo wagodo omed bedo mawang'. To kar mane wi mano nikech ang'e naluwo gi mapiyo piyo nikech wagidong' gi dakika 10 mondo watiek nikech wacho ni jotend migepe to wantiere godo ariyo motegno momako migawo mochung' ne weche mag omenda kanyakla kod mano mar teko mar sitima. To nyacho ni ne upe wanda en jatend migawo mochung' ne teko sitima to kwana tamalo 70 makaluwo to onge kata mana sitima. Ing'eni gimoro amora ok nyal dhi dichiel. Gimoro amora nyaka bed gi chenro. Kata gimbe mana gitiyo ka gin kanyakla onge gi project sen ok odhi dichiel. To sani bende aneno kata Mheshimiwa Opiyo Wandayi otemo keyo stima no e Nyanza region. Koro aneno ka ne rach. Madanjo wacho kae kendo ni wambe onego bed ni wabedo gi jatelo manyalo fight ne oganda gi kaka Gachagua. Nyasaye nogwedhowa gi Raila. Mabende na fight rights mag jowa kaka wan. Emomiyo yudo ka jowete wago bedo gi Ruto ni piny oyudo ka wanyalo yude PS, wanyalo yude CS, wanyalo yudo jok mopogore opogore e sirikal madongo dongo. Koro wan bende ok ne oginene gigo pod dhi mana kaka nagi dino ero. Wambe wan mana gi jatelo na wan godo to kendo bende wadi bedo godo ma pod bro fight for the rights mag jowa mondo yud gik mamoko. Ero kama na konga kapok ilosa ne note ka mano mar Bila Shemutho wacho ni greeting Sharon Siloto akinde mor. Rigathi howe kuondo jopiny in gi pachi onge kod values of proper leadership. Wacho ni kane gibaro sirikal nus gi Ruto nafas mage mag ministers ne omiyo jodala gite. Wach shares manusiko ko wacho nyiso nango. En interest mane ma oneno kuom party mano mar ODM kata joluo at large. Imedo kanyo ni Sharon DL ok nyal yudo ratiche kama jang'ad bura ni kod butchery mano mar uso ring'o. Imedo ni how can you believe in Gachagua jal manochayo the late Raila Odinga malich kamacha jal mosiko ni joluo gin jotulo jal maber duto mabiro Nyanza oneno mana ni onego odhi korgi. Obedo ni Rigathi ne ose lose public trust mane entiere godo nyaka ne gole e office. Imedo ni mentality mare ok ne kaparo no chiwo maleo. Sharon adier makende Gachagua ok obet kosoerowa kaka joluo. Onge odiochieng' mosoerowa. To sani ni gachona neno wayudo projects and developments. Okodua magibe iye lit godo emomi neno komedo chwalo mach ma jok machalo madanje gini believe in him. Omedo chwalo mach mondo kik wayud projects gi to kitimo gi dala gi to berni. Ero kama na nyoko. Sharon wach mar shem no omiya buonjo kuma bedeni. Kendo winjo ko wacho ni DL onge gratiche ne ng'ama timore nadi ng'ama nigi bucha ng'ama nigi buchari mana dier. Sharon kisebedo ni gi wasigu mang'eny kati sebedo ni jakwinyo kabisa kati wuotho mana ndara tineno ka yien moro chalo ka gimeni nus tiwe mana ng'ato guom lawi mane gima timore ni Gachagua nikech nyaka ne migosi Raila Amolo Odinga nindi sani dweche 5 kano beni onge gi dhok moro manowacho kata kane migosi Raila ne ngima dose biro mochiwo the last respect. Ngiso ni osebedo gi wasigu, ne en gi wasigu gi Raila, ne en gi wasigu gi the families, ne en gi wasigu gi jo ODM, ne en gi wasigu gi raia. Kendo anyalo paro ka chieng' moro nowacho ni Ruto alikuwa anajigamba na Raila na Mungu ni nani. Gino nowacho ka Raila ma bende no lero kanyo ni tie wach makamano oganda no kawe yo moko nyoka neno kanyo lere yo malongo. In kata king'iyo gino ne min nango dong ng'iyo ni no mor kane migosi Raila no nindo mage gik mane koro mage wasigu momiyo ko nyalo wuok modhi kata mana to wan ko biro to wambe nyako bed gi penjo ko biro chieng' mobiro kata kan tiere kanyo no biro nyako bed gi penjo ibiro ywagowa to biro ywagowa ka in gi lete chunyi kosi biro ywagowa ni biro nyierowa. Donacho ni bende seo bende nikalure koda guns ma samoro nyalo bedo planted mane gima na seo mabedo no luongo kama nying jatelo. Winjo kanyo wacho kendo adwa na wacho ni oluongo nying PS Raymond Omolo. No sebedo katiyo gi guns e Luoland kare kwende moko. Ok odhi odonjne Raymond Omolo no mondo wayud adiera man kanyo.
nikech seche moko ka nyithindwa nitie nyithindwa mwaneno kitiyo go aguni, wan be wadwa ng'eyo ni to jatelo mani matiyo kodgi, nikech iyudo ka itiyo kodgi to gihinyo go joma moko. Wan be odwa ng'e kaka noluongo nying pe mondo to gima ng'eyo ni en mana ng'ato moro man gi nyiego gi sigu goganda mamoko momiyo ng'e ni PS ni ne nitiere turgi to diere mane gin gono dak ne giwuoye kaka giwuoyo ni gineno man koro tijno dhi kama chielo. Winjo kowacho wache migosi Wandai ni Wandai ya Luoland to waonge stima. Adwa na ng'isi ni nyakach just around 3 months 2 months niche ka Wandai no biro timo rural electrification e gweng' mae. Nyocha neno kodhi Nyando manye jaredo kelo ni ntiere, nya neno kodhi e gwenge mamoko. Wang'e ni nyathi konyuol to kinyal chako wuotho odiechieng' achiel, nitie steps moko manyakigo. Omiyo Wandai be kanyo donjo nyocha neno ka pek moko nitie, gidhi gi step by step. To wang'eyo ni gikone nikech ing'e ni Sharon komi kata mana higa achiel Wandai kanyo donjo apani sani en gi higni 2 kanyo endo. To higni 2 kinyalo wacho no nyalo dhi timo kata mana 80%. Nyako time kidam kabro romo time mare man kata 5 years kok wanyalo wacho ni to koro scorecard mare ni osechopo 80 osechopo adi. Giwachni mogik thuolo mar dakika achiel koro biro bedo kamiyo kila ng'ato. Ang'eni Rigathi Gachagua ben nochano timo limbe e gwenge mago makalu. Wachna mogik en pod I refer to the 10 points agenda mane ker Ruto nolose gi migosi Raila. Kendo 10 points agenda ne maja ng'enye ne ang'eye. To achiel kuom the 10 points agenda and to protect our people, the sovereign people. Adwa na wachi ni ne wawacho ni ok wadwar abductions. To nya neno ka achiel kuom a leader marwa manosebedo migosi Tuju nyo owachi kende wacho ni nyo makore kende jomoko wacho ni sirikal no make. Kata omakore kende ni nopondo kata jomoko make, wadwa ni mano should stop. Mondo kik wabede piny ma ng'ato buoka kuma entiere. Wadwa ni mano mondo bed stopped kuende duto te. To kendo adwa na wachi na mor nyane asawa winjo kusomo gaset kaka ne Joyce nosomo ni victims mar post-election violence be compensated. And one of the things were within the 10 points agenda, Sharon. So wagombo mondo mano timre e yo makare. Mogik adwa na kwa the government kendo migosi Ruto kachiel go molo jomane sirikal go mondo konywa wach Nyando. Wach Nyando inyowa kendo machiegni wabro wuotho duge ka wach Nyando no kolosi. Kech wach Nyando no koro miyo sani minewa odak e schools, omiyo minewa odak e camps. Wach Nyando no inyowa to kwadwa ni sasa ya sirikal biro nenowa to kelo no olayo. Wadwaro ni permanent solution mondo konyo ganda wa Manyando, okonyo ganda wa Manyakach, ka from Gemrai, Wasare to Sango. Kwende moko. Madanje wachni mogik mana mapiyo piyo. Erokamano inya Sharon. Mokwongo adwa wacho ni adwa wuoyo kamo matin kapok awacho wachno. Ng'eni ni dakika achiel. Sharon wacho gande ni ywak ogwalo kumon dhiang' modho pi. Koro modho kuto gwalo kaka ywak. Kuto gwalo kumon dhiang' modho pi. Koro wajoluo modho pi. Gachagua is a one-time MP mobedo deputy president for few days. Kik wabed agenda moro sani en Gachagua. Wa concentrated development mondo wakony jothuro. Iwinjo. Jotendo miwa development mondo wakony jothuro. One is the first thing. Aya. Electrification ma okongo wuok e Nyando. Electrification podi. Nyando ni a darkness. Nyando gi wuothe Nyando gotieno, samoro idhi go odiechieng', samoro chieng' wuondi ni en steam. Iwinjo. Nyando pod wane mudho. Iwinjo. To wach maduong' miwacho madwa siro kabisa en ni jotend piny mondo kony Nyando wayud permanent solution ne river Nyando. Oula machando jo Nyando. Jo Nyando nigi chandruok mang'eny kabisa. To dwaro jotelo motegno. Iwinjo. Amba ikora ka. Jo Nyando ng'eyo ni to goda jo ikora. Antie. Kendo biro ko ka tegno kabisa. To gima ng'eyo Sharon, okatieko. Iwinjo. Wang'eyo permanent solution.
iwinjo permanent solution nyalo bedo permanent solution to madanji biro godo nyaka wach mabiro godo mogik ka wacho niya wabiro gi revolution to revolution ek en tribal nitiere kijende mowuok oko ka sani motegno iluongo ni jensi to ineno ka owuok oko kendo wakawo kura wakwedo abduction manono kendo wakwayo sirkal mondo mi warita kwe wadwa konyo Kenya waka wagole telo moro mar nyachon cha mondo wayud telo manyien erokamano ahinya kotenore kod abductions midericho kitieko bende wang'eni penjo pod medo nyuolore nyakwarom ga jwange wi ringre 33 ma bende funi magi noyudi e bur mane kaunti ma Kericho Richo bende thuolo momayo wang'wa e bwo dakika achiel wachimo erokamano ahinya mokwongo adwa kawo thuolo ni mar kwayo yudhe mondo gi make sure ni gi kawo kipande mar ikruok mar go kura nikech wachimo yiero higa manyien koro mana bende miya encouragement ne youth mora mora mowinjo noromo en nitiere position mora mora modwaro akwaye ni mondo wuog oko nikech telikawo telok mi ng'ato ano ka gidhi nyime gi chenro mar tuko kadi wan kaka jomatindo sani kaka an ang'a matin anasadhi e political school mar Gladys Wanga chakro chak women rep nyaka koro gike governor to kaka student maber an chunya gombo mondo atim maber moingo japuonj manopuonja tang'e ni Homa Bay County bende dwaro mana joma tindo man gi brain machalo mekwagi mondo telnegi e kom mar women rep ano ka laf dogo ndong ne kombe ka tieko kendo wach mar adoption wach mar jok manonegi e county ma Kericho ok en wach malich ahinya kendo en wach ma hinyo chuny jonyuol kaka mine kaka wan akwayo sirikal mondo okaw action mapiyo mondo ginyiswa gima notimore gi investigate gimi jopiny gima notimore mogik kama gigo gikeno erokamano ahinya wang'eni nonro dhi nyime kata kamano ang'eni twak to koro ng'adowa ne en gombo marwa mar mondo mwadhi nyime gi twak ma kama kata kamano yuen muonwa nikech aneno kata mana kokong'o ichiegni ting'o badi mar mondo mimed nus agone kamanya Albert Okong'o agone kamanya Richo kanyakla kod Tom Madanji nyakwarom ga jwang' dakika 23 tok saa 2 mar okinyi yuno mar mondo mamak gi kanyo wang'eni weche ma bende Rigathi Gachagua nofuno duche manyoro moko kuomgi wabiro bedo kwaloso kaka weche manyien koro ibiro bedo kiwinjo gi weche mago manyien chakre migago ang'ich welo kanyakla kod oimore mabiro en chenro mar pok mabende natimo e kaunti ma Nairobi mane mwawi godo nyinga Sharon Ong'ao